Maduong' mar riwruok mar jotich pachoka Francis Atwoli Oseyo Gavanas e tim mar riembo jotich e tich mag counties mane ok ondiki tich kod Gavanas machon kanolose ka chung' od bura ma Oseyo e kaunti ma Kakamega. Atwoli nowacho ni nitiere Gavanas moko mosebedo ka teng'o lwet jotich ma kamago mogo ka giwacho ni ondikgi tich e ataro mar chik. Atwoli noramo mar dhi e doho mar kedo ne ratiro ma jok mosebedi kiriembe tich e tok chik. Atwoli bende nokwayo jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua mondo okete lela nyinge ji mawachore noyako lope e puodho mag Alana Kalalu e kaunti ma Kilifi. Solomon anakuanga mtu mzuri. Salmon ya habari na hapa mzee wangu. Na huyu mzee anaongea tu vizuri na mnasema oxygen iko chini aje. Mimi nitawapeleka mahakamani. Na mimi nikisimama na any governor in this Republic of Kenya, judge atasikia mimi. Atasikia hawa. Because I'm an elder, I'm an experienced leader. Mnaona? I've been around for some times and I deserve to be listened to simply because I speak the